Day one ma nyithindo odhi e grade 10 ochako somo, assessment ochakore. Nikech ing'iyo the holistic preparedness mar this student throughout the learning process. Maendi the total gik moyudo e school nyaka be taken into account. Ma kaka nyocha otim sani endi, in the exam mar KJSEA 40% ne en gima ne gitimo throughout the period. To 60% emane piny manocha obedo conduct assessment manocha otim gi JONEC. Similar strategy miditigo iluongo ni kaka iluonge mbele ka piny magizito mbele ka. Yeah. Koro en ni gi assessment idhi chaki immediately. Gi grade 10. Makoro kochopo grade 12 10 mana kaka osebedo kotimo. Kaka obedo timo. Dong no en ma 3 years. Koro 3 years gi onge gimiluongo ni summative exam. Summative exam na en ma gin ma final assessment. To ok ni summative kaka chon ma KCSE. KCSE chen gine test gimoro kaka ndonje form 1 titime at the end of at the end of the 4 years. Nyadichiel. Koro mar jo CBE ni ten nyaka time kaka notim KJSEA. Yes. Makoro jonyuol matero skul nyithindgi skul gi sani nyaka nyisgi ni gitim matek, ok ni the last year kitiyo matek. Onego bentie a lot of guidance. Ma nyis nyaka jonyuol. Koro jonyuol mantiere gi tendency ni ka nyathino somo e one school one year to dwano lokri school. Mokwongo dhi rocho pathways ma nyathi, nikech skul machielo ma nyathino nyalo dhi monyalo yudo moparo ni berno ok nyal yiene nyathino mondo otim pathway ma ok gin go. Koro mano endo nyaka nyathi ng'e ni kodonjo skul to ochako assessment. Yes. Mana kamano, hote nitiere ka nikech ang'ini wadong' dakika 20 mar mondo watiek chenro. Moses Juma wacho ni ne chenro kowuok Omiro Polytechnic. Wacho ni penjna jagoro mar Kupet niere kaka inyalo lok ne nyathi skul machielo. Bende sani nitiere pod kaka inyalo lok adier? Pod wan gi window kendo week ma wantiere ne ng'ato ogolo na maling'ling nitie window kendo nikech ywak nitiere nyithindo mang'eny pod ok odonjo skul. Kendo ok chal ka neno ni ok dhi donjo skul. Skunde mane chagi omegi. Koro lokruok nyaka idhi tim kendo. Onego be ni Moses odhi ane sub county ma Rachmani South Oyugis